Koro nyako Ramogi, jatend migao mar weche mag thieth Suzana Nakomicha Wafula owacho ni migao mar thieth nitie gi paro mar jiwo jolos yedhe ma pachoka mondo mi oneni otiek wach mar geno kuom yedhe mawuok e pinje maoko kendo bende bero sekta mar weche mag thieth. Nakomicha wacho magi kinde mane otimo limbe e kar kano yedhe maduong' ma pachoka kama ne otimo romo gi board mar directors mag duol ma ochung'ne keyo yedhe pachoka KEMSA. Omedo bende ni gibiro tiyo gi lony manyasani keto ayanga tije mag KEMSA e yor nyiso jopiny kaka duol notiyo. The need of KEMSA to prioritize and give an advantage to local manufacturers, because as a country we are geared towards promoting local manufacturing, especially for pharmaceuticals, and KEMSA as a strategic partner, then we expect that the management moves into that direction in ensuring that they are able to buy locally, and by so doing then we hope that then we shall be able to bring down the cost of healthcare in this country. Together with the board and the management, we have agreed on what they need to do, and we are going to use technology in ensuring that everything that is done here operational-wise is transparent and there's accountability. And for those businessmen and women outside there who are looking to do business with KEMSA, you are welcome, but just know that we are going to move digitally.